wangi bura maratipo mane walungo siaka milongo ni Sitiko, Siaya Investment Trade and Investment Conference. Ne wang'eyo ni thuolo ma wik ma koro waloro ni wabro bedo gi loso ma kelo jomwandu e Siaya. Bura no onego lore gi jatendwa Raila Amolo Odinga. To Raila Amolo Odinga jatendwa gimotimore ni nyocho loro burano ka owewa koro ne onge kaka burano nyalo dhi nyime. Adwaro wacho ni e Kenya ka ok nobed gi wuoyi kata jatelo mano bed gi teko gi winjo gi rieko matimo gigo duto mosetimo ni piny ma Kenya. Koro wakwayo oganda ma Kenya kuonde ma gintie, to moloyo oganda ma jokanyanam ma en wuodwa, piny duto koro rangowa, nyaneno kata e gasete kata papla kata e television stations maoko nyaka Amerika nyaka London ka ginyiso weche mag Raila Amolo Odinga. Koro wadwaro ni mondo ka wakowe to mondo wanyis herawa ni jatendwa Raila Amolo Odinga. An ang'eyo kendo anuoyo ni Raila pod nitie kodwa. Jaluo nowacho ni tho nitie lakini kata ng'at man gi paro gi rieko ma en gono miyo odak e thuolo mokalo ngimane mosebedogo e pinyni. Omiyo Raila en thuon kendo jatelo mancho nong'eyo kamotere e piny mar Kenya go ganda ma Afrika. Joey! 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 Ero kaman. Joey! Okay.